kata piny kacha CV ka CV no kando nego gane referee onego indik gi kacha e kinde ma yoro kwayo koso nego ichiwgi e kinde ma isedhi e process machielo ma ikoni ni koro miwa jok ma wanyalo tudrego mondo mi wapenja ne maling'ling motenore kod tich ma isebedo ka itimo nikech kembe moko osebedo ka tiyo kod thuolo no mar yudo nembni mag jok miluongo ni referral go kaka kambi motiye ka kuom ranyisi ng'ato koro dwaro namba jatenda J-Bonyo to ndik namba J-Bonyo kata kaka referee mar ng'ato oore to ng'ani ponono nokotiyo kata gi J-Bonyo machiegni kode kaka jatende mane nyarango tich manotimo tudruok mane monego bed ni nitiere kind ng'ama oro kwayo kod referee to jomagi monego bed ni keto kar ka nikech an samoro anya wacho ni oyo owadwa Steven Otieno akawa ket kae kaka referee mara en ong'eya nikech adongo konena koro awachi koro mai referee na kogo odhi wacho sigana mabecho e wiya kuom ranyisi jomagi monego bed ni nitiere kar ka kaka CV onego bed ni wacho kit tich misetiyo gi ng'ith mari e yo ma isetiyo godo e kaka referee mari onego bed ni ng'at manyalo wuoye ber ni e tich ma iwacho ni nitiyo kode ni obodo wang'o thoth ne samoro ka ji ochako ndalo ma ji ochako tich gibo chiwo referees ma for example ng'ato chiwo dean of students mano is okay seche ichako tich ya university but kisetiyo higni abich dean of students otimang'e e CV mari mano ng'ama ok nyal wacho yori mar tich onego bed ni ng'ama nyalo chiwo neno mar tiji en ng'ama nitiyogo machiegni samoro en supervisor mari or samoro en ng'ama utiyogo e ngas marom ibono ka most of kuonde mwatiyegi ibo nyisi ni miwa number contact mar supervisor mari kata ariyo gi jomi isetiyogo e ngas achiel kata mana ji adek ber ka mage ka jomi chiwo kaka CV gidene kaka referee magi wach machielo en ni referee bo nego bedong'e ni en referee mari seche moko non kata kigocho ne ng'ato kata yoro ne ng'ato message non ka referee no kia kata ne to oloch ne ng'ama nade wiyo wil samoro be gik moko mane timo ne be koro galagala ng'ato ok dwa duoko inon ka seche momedo budho ni mondo duok wacha wabwa chich ni to koro ng'at ni molenga ni to ang'o mane ng'ani oketho kuomi koro onego bed ni chiwo ng'at manyalo wuoye sigandi mar tich mitiyo o kaka nu utugo pera or kaka nu ugoyo banta gigo moni yudo quality maber mar reference referee be nyalo ndiko e CV mari directly but tinde most practice en ni ibiro kwayi kaponi ichomo kumigikie e interview gimomiyo samoro wa discourage ni kikindike chuth nikech ji lokre higni kaka dhi ing'eni nyalo ndiko referee moro 2020 or 2012 wiyodhi owil ni between 2012 nyaka sani sitiyo kembe ang'wen to in indiko referees manitiyogo ndalo cha ko inonka malo kae ng'ama nyalo refai onge ko inonka ji chako feel ni to koro ng'ani be gigi gin adier ko inonka ber ka samoro inyalo rito mondo penji ni to referee no idware machalo nadi kech bonyisi no dwaro supervisor or dwaro colleagues ntie kuonde maseti manonyisa ndalo mka timo interview mono nyisa ni gidwaro mana referees mag joma as a supervisor kende not my boss so ng'ato ntie kako nyalo describe kako dwaro referee mare to onego bed referee bo ng'eyo ni en referee contact mare be confirm nyaka position mare kech samoro ndiko J-Bonyo ni en referee mari to ndike ni en managing editor sano samoro en CEO oseya kata kae ko inonka gigo samoro kelo confusion email mare okti ko inonka olewoni e yor manyo tich samoro